citizen ni en kaka choko tax kendo. To tax ni itiyo kode nade. Kana somo reports mag economic reports wayudo ni nyaka ne sirkal ni donji gise olo 2.4 trillion in only 1.5 years. Ouru in 10 years no oro mana 6.7 trillion. The most oro 2.4. More all the years he worked not tiyo mana 800 million. Tiende ni Auditor General ne wacho ni to pesa mwachulo okone kumo dhiye. Wagombo ni mondo gidin kuon ma pesa gidhiye. Mondo miyo koro solo suru midwa ketwago nyaka school fees ni wawe. An gima dwa wacho mogik kawacho ni Sirkal owere gi wach mar e-citizen collection of fees kabisa. Kendo kodhi obiri education committee an ng'ama dhi kuongo pinge. Kobire parliament adhi pinge kendo adhi ndiko mondo gino be discuss e parliament ni to ang'o momiyo idwa keti jonyuolwa makia kata luongo e-citizen ni en ang'o mondo odhi ochul pesa kanyo. Oji ok ong'eyo ni principle en kaka wuon nyathi en emong'e ni nyathi chiemo nade to osomo nade to nindo nade moko ok nind kata hiyo spiritual samoro nindo seche ariyo karito nyithindo. To kena nya nyiso jok mapok nodhi e skul ni ko gik third term jok matiyo ne skul ok chul kata mshahara nikech by that time pesa rum. Sirkal bi pok okelo capitation. Jomoko dhi kata dweche 4 kapok ochulo mshahara. To mano kanyo chichoko pesa. To ka koro pesa ne biro dhi a sirkal ma capitation kende mapok obire skunde. Tiene ni kata jok mondiki skunde pesa mibichul gi biro bedo maonge. Japuonj biro neno ni kar chulo ng'ani to yami nyithindo chiemo. Nikech koro pesa te dhi to parni skunde ma kamago bende nigi gope mag suppliers mang'eny. Koro kia ni ma to biro dhi e supplier koso ma to nyithindo dhi chamo koso ma tidwa chul goji. Omiyo wan kaka jogo moyier ni mondo orit gik ma jopiny dwaro wakone minister mar education ni onge gima osekethore. Ondik circular moro mowach ni gima ne waparo cha waneno ka jopiny ok ni kode to jogo bende mosetiye sector mar education be pinge nyaka obed gi jopiny piny obed gi different sectors mondo ji omedre paro. Erokamano ahinya. Otherwise aduoko erokamano. Ing'eni jok Kibra be nyaka mosi. Actually gi mosi wado wuok e studio go. Ng'eny gine magiketa ka. Aduoko ne giero kamano ahinya nikech gin gi miya mandate mar tiyo ne jopiny. Koro kwa biro ka to wabiro on behalf of jo Kibra. Emomiyo an ka. Erokamano ahinya. Yumbe aduoko no erokamano kuom luonga. Erokamano ahinya mwalimu. In bende ogoni erokamano ahinya kinde ka kinde kwa luongi to ichopo e studio mar loso gi jopiny. Agoni erokamano ahinya mheshimiwa Peter Orero Newton Ogada agoni erokamano ahinya. Kanyakla